Nyakor moi kaka pile nyalo tudri kodwa e layo mag tudruok karia dek auchiel nono yuda achiel kachiel e YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV wago kodi mbaka nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kodwa e chakruok nyaka giko. Jalop jatend piny machon Rigathi Gachagua ochako ayanga duond bura mare ma Democracy for the Citizens DCP bangwe tao ka jakanyo mar UDA ka jafambo marwa Chris Owino lerno rowere moko ne otemo rocho nyasino gino mane chuno jorit Gachagua mondo mi omuoch magine yamo e thuolo no bende jorit mag Gachagua yangore ni ne omonjo koda ka jofwamb weche. Ng'wech mar laro tend piny e yiero maduong' mabiro ochako kawo kore bang' jalub jatend piny machon Rigathi Gachagua chako ayanga duond bura mare ma Democracy for the Citizens Party DCP. I made a promise to you that in the month of May 2025 I would unveil a new political party whose philosophy resonates with you. As you all know, I'm a truthful man and an honest man. I keep my word and my promises. I detest lies, and that is why I disagreed with the liar number one. E log tich maduong' mar duond bura no e kar dak ma Lavington e bore Nairobi, Gachagua wacho ni DCP ema dhi golo jo Kenya e jok mar miriambo, telo marach, mibadhi kod pek mar ngima. The future of our nation remains promising. We'll stop at nothing as a people towards a better Kenya. I must, however, caution that those who think they can mess around with our country. Our message is clear. The people of Kenya have unfinished business with you. We have a date with you in August 2027. E safar mare mar loko kudho mar yamb siasa e gwenge mag Masawa, mana jood bura bich kende mag Masawa emane oyuoro e nyasino kata odoko ni Gachagua to singo mar chopo e tunge Kenya mar uso DCP ka achiel gi yudo sir e Kenya mangima. The DCP party are committed to the respect of human rights and freedoms, integrity in leadership, rule of law, social justice and fairness, devolution of power and resources, equity, equality and inclusivity, unity in diversity, accountability and transparency, citizens' effective participation in governance and decision. Kaka yo mar duoko joma osebedo kanyono wi koke ni en jakwede, Gachagua opedho jotelo makojolo mag duond bura mar DCP mawuok oko mar Masawa. I'll spend the next 2 years with the people of the Republic of Kenya, traveling to every corner of our country, to every village, listening to the people, to build one of the most formidable political movements since independence. Moko kuom jotelo go gin jagoro machon mar duond bura mar UDA Cleophas Malala, madhi bedo jalopne Hezbon Obatha, madhi mako kom mar jagoro maduong' kaachiel kod David Mingati kaka jakom. Kenyans have told us boldly to form a political party that will form an inclusive and a listening government, a government for the people, by the people. Nyasi no kata kamano obedo kod chilo ikinde mar rowere moko ne otemo muko rangach madonjo e log tich mar duond burano kendo chuno jorit mag Gachagua mondo muoch magina e kor lwasi. Gwandruok makamano oweyo jofwambo kod hinyruok tok jorit kod johera mag Gachagua goyogi kendo ketho gikgi mag tich kuom mako picha mar lweny makamano. Gachagua osingo mar yawo ayanga duond burano e nyasi mar tipo tarik 4 dwe mar 6 higani. DCP! DCP! Bang' chako duond bura mare mar DCP, jalop jatend piny machon Rigathi Gachagua osingo mar chako safar mar luoro piny Kenya mangima kendo kawo pach jopiny e ng'wech mare mar tero dala jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Lavington, Nairobi.